record applications kaka ji ndikore mano mar kawo udi makamagi. Niwacho ni ng'at achiel kosemi ot gi opanda achiel nyiso ni ok onyal kawo kendo ot kamoro kendo. En mana ni samoro kadwaro mana ot Mukuru kacha to application kaseoro samoro dhano tanda wuoya bende dhi ora keni considerations ong'iang'o kenge mage mung'iyo kumiyo ji udi makamagi. Nitie gima wasungu wacho ne first come first served basis. Ineno kaka koro wan gu kuonde man gu udi 200 lakini kirango system tinwango ni ji madhi 900 dwaro udi go. Koro kama shida nitiere ni idwaro ot tiwacho gudhugi. Nitie joma ene na dhok na dwaro ot. Odonji system wacho na dwaro ot. Okochulo. Ng'ama wakuongo miyo ka gin ud 1,000 wakuongo kwano ji 1,000 kaka ne ikuongo chulo. Kama 1,000 no buro rume ing'adi. So kaka ne i-register mokuongo ine mwaburo kuongo rangi. Ka in mani i-register namba 1,020 ino kan chupni. To registration bende dwaro omenda. To registration no owachi ni ka ne en siling 200. Ne kila ng'ato ne udi mora mora ni ota yote midwaro. Okay. So ka Mukuru wan gu ud 1,000 ji 1,000 mokuongo register go joma nwakuong rango. Koro in kibiro mar 1,001 waonge ot moro mwanyalumi. Kwa hivyo okenena gima ng'ato wacho gudhok na dwaro ot. Nyaka item idonji mbuyuno i-register kisendikeri kore yaka wachako kuanin adier in ng'ama ne serious madwaro ot. Lakini kiwacho gudhogi beda kanyo irit. Erokamano nyato Selin kaka jal man noyudo ot e gwenge mago mag Mukuru chal